Yeah. To bende piny Kenya nitiere kod nikech kinde mathoth kwang'iyoga kata kaka jogo mahinyore ng'anyo. Waneno ni kotergi kata e od thieth kacha to sirikal wacho ni moko kuomgi ibo bed ka ithiedho kowuok e agulu mano mar omenda ma sirikal oketo tenge ne seche moko masiche mabiro apoya. Bende piny Kenya nitiere kod agulu moro mar omenda ma oket tenge ma wanyalo wacho ni en compensation fund ma ka gimoro timore ng'ato kochwalo ng'ur mare ni odwaro mar mondo mi ochule to ka obila oserocho ratiro mare kata ochiele gi magine ng'anyo kacha. Bende piny Kenya nitiere kod agulu mar omenda makamano kose pesa makamagi nyaka koro luonga jatend migawo mochung' ne wechego mag omenda ting'ise ni koro ero los supplementary budget mondo koro wane kaka jogi inyalo chul kaluwore kod hinyruok mane giyudo e kinde ng'anyo. Koro apani pesa makamano nego bed ni nitie to bende decrease go kosewuok gimiyudo order mawuok e kot iluongo ni decree kosewuok to dhi ka attorney general. Emomiyo nawacho sani ni ok ane gimomiyo joluo osebedo kohinyore nego bed ni sani pok ochul. Joma ohinyore 2007, mohinyore 2017, mohinyore 2023 nikech wachung' kuonde ma onego bed ni gigo wechego dhi mbele. Wan ka attorney general to wan ka ng'amochung' ne pesa giwacho ni pesa nindo gwasi sani. Koro mondo nyis ni gino nyalo timore pa ni at least jok ma kes manoter ma Azimio cha onego ti godo kaka example ka wach BBG minyisowa ni en adieri broad based. To kopogore kod weche mag